manenore kaka ote ne josiasa manutiyo kode kinde mokalo kendo riwore koda piny owacho mar Kenya Kwanza. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ogolo siem ne josiasa ma joandhoga ni gimoro amora mantie kod chakruok ne nyaka bed kod giko. Uhuru mane lose kinde nyasi mar sidho Simon Peter Komomoe kod Wallace Ng'ang'a kaka bishobe mag Archdiocese ma Nairobi onyiso jokristo ni andhoge opong'o siwandha mar siasa kopimogi kod Judas mane ondhogo jawar Yesu. Moko kuom josiasa manoyore nyasi no gin spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jatend migawo mar tije sirkal Moses Kuria e kind jotelo mamoko e piny owacho mar Kenya Kwanza. Sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri mtapelekana na hawa vizuri sana na watawasaidia kwa kazi zenu. Usaliti huko upande mwingine sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana. Lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba. It is servant leadership, not leadership to be served. Manok giko mag weche